Odiechieng' machielo mwago mbaka kotenore kod weche mag ngima machiegni penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo tuoche mopogore opogore, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare ne joma dongo, ne nyithindo, ne joma mine nyaka joma wuone. En chenro makende odiechieng' ma kawuono kendo amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio ka a. Abo miye thuolo makende mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a. En laktar molony e weche mage. Koka ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Nyinga en Mathias Odera Kech, awuod Kanyada, Homabay Asego, Homabay County. To sani to atego lakteche e mbalariany mar Jomo Kenyatta University. Kaito bende aneno jotuo ma orwak e ward e Mama Lucy. In laktar molony e weche mage, laktar matigo lakteche e yore mage kata line mane daktari? An laktar mathiedho tuoche mamako mine. Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono kendo kokwa ketho kinde Dr. Adera daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod dhi malo kata neno malo ma ok kare, wanyalo dendo kata ni menstrual disorders. Nikech ng'eni samoro joma mine gineno malo, oneno ka pattern olokore to paro ni samoro ma en gima kare. Be wabedo ga kod gik moko mwacho ni neno malo e yo ma ok kare? Kuom ng'ama dhako onego bed ni oneno malo e dwe ka dwe. To seche moko inyalo ka neno malo neni onwang'e tabu moko, kaka onyalo bedo ni oneno malo kuom ndalo mang'eny, kata nyalo bedo ni oneno malo ka okawo dweche moko kata ariyo kata ndalo kalo kapok oneno malo. Kata seche moko onyalo yudo ka remo mawuok kiwango mamalo ma ok ma kawaida. Seche moko bende inyalo ka ng'ama dhako neno malo kuom ndalo machuok. Keche kaber to onego bed ni ng'ama miyo neno malo kuom ndalo 3 kata nyaka dhi ndalo 7. Seche moko ka ng'ato nyalo neno malo kuom odiechieng' achiel kata odiechienge 2 kata onyalo neno malo ka onwang'o ka remo wuok kuome moingo ndalo 8. Mago duto ka ok owuoge kaka mapile, mago wawacho ni mano neno malo ma ok ni kare. Moro kapok wadonjo matut ahinya e twagwa ni Dr. Kech, nyisowa ni neno malo seche ma ng'ama miyo neno malo circle ni tiyo ga nang'o? En dichiel e dwe e kind ndalo 3 kod ndalo 7 makati ne ndalo 3 to mano ok en yo ma ok kare. Kalenda no kata kaka system ni tiyo ema daher mondo mi kawuono wachak wapuonjo mine kata kipuonjo mine kaka system ni waka ga daktari. Mokwongo mondo mi ng'ama miyo one malo, nitie gik moko ma nyaka bed ni timore e kuome ma kawaida. Mokwongo en ni nyaka bed gi mifuku kama remo wuokie, kata kar nyuol bende nyaka bed godo ma oyawore ma remo nyalo wuokie. Kato nitiere kuonde moko ma tong' wuokie bende nyaka bed godo, nikech mago magolo gik moko ma dhi soko e ofuku mondo wuogi, mondo remo wuogi. Kato kapok ogi kanyo to nitiere gik moko ma wuok e wich ma dhi kama tong' wuokie, e obwongo, wuok e obwongo, dhi kama tong' wuokie, kato kaso wuok kama tong' wuokie koka dhi e ofuku, kato oneno malo. To mondo mane malo nyaka bed ni ofuku ne nitie, nyaka bed gi kama tong' wuokie, nyaka bed kar nyuol ne bende nitie kendo oyawore, obwongo ne bende tiyo maber. Kopogore gi gik moko bende machiko wach ni kare. Kaka waneno ma en system mar ng'ama miyo, mana kaka ipimonwa no nyaka bed kod od nyodo kama anga nonego do malo kuonde ma tong' wuoke kachiel kod yo kod obwongo gini tudore nyaka obwongo. System ni timore ga dwe ka dwe ka ng'o matimore del kata ka obedo nang'o momiyo ber kotimore dwe ka dwe, ang'a timore e ngima ng'ama miyo e seche machal kod magi. Nitiere gik moko mawuok e obwongo
hormones mawuok e obwongo, to hormones gi ema biro gi stimulate kama tong' wuokie, to maendi gitimore bang' dwe ka dwe. Kiwango margi medre kaka ndalo dhi, to gi kama koro tong' wuok, kose tong' osewuok, to ka tong' ok obedo ka mamoko mako ich, to kama nyathi bedeni chalo gima ka oko nyathi odakie, to dwe ka dwe to kanyo wuok kaka remo. Wuok mar remo kuom ng'ama dhako nyiso ni sakuno ne ok omako remo. To gima tae en gik mawuok e obwongo, hormones. Erokamano ahinya, manyiso ni en ikruok mar ng'ama miyo mondo mi obed gi ich kata omak ich, kotimore to ang' owuok e yor remo mondo mi ochak oikre kendo ne dwe manyien ka nyathi biro biro. Ka nyathi obiro, system lokore. Ka nyathi ok obiro, kendo chako owuok. Iwachonwa ni en dwe ka dwe. Adwa ni mondo mwang'e ane kalenda mondo mi joma mine ong'e kaka inyalo go kwan kata kaka e dwe ka dwe, nikech jomoko wachoga ni samoro neno malo diriyo e dwe, kata samoro dwe kalo ka ok oneno malo. Mago ibo pimonwa ni ang'o matimore. Wantiere kod kalenda ka Dr. Adera Oketch. Kuom ranyisi, ng'ama miyo ni neno ga malo chakre tarik 12 nyaka tarik 17. Inyalo wuotho kodwa e kalenda kaka thothne ochalo. Joma mine ong'e kaka kalenda nyalo ga chalo. Inyalo chunga chunga? Gima okwongo, gima wakawo kaka odiochieng' mokwongo en chakruok mar neno remo. Kochakore kaendi, kae mwachako kawo kaka odiochieng' mokwongo. Koro ikwano ndalo, thoth mine kawo ndalo 28 to remo wuok, to moko bende no ka nyalo wuok e tok ndalo 24. Kichako kono ka odiochieng' mar achiel, mar ariyo, kamano nyaka ndalo 24 to remo nyalo wuok kuom jomoko. Jomoko bende nitiere ma kochako kono kacha tarik 12 to kwano nyaka ndalo 35. Ma mago bende timore, to mago bende normal, mago ni kawaida. Koro odiochieng' mokwongo mar ng'ato en odiochieng' mokwongo mochako neno e remo. Seche moko ng'ato nyalo wacho ni oneno remo nyadiriyo e dwe. Onyalo neno remo ni kech noneno remo tarik 1, kato kendo ka gik tarik 29 to neno remo. Koro seche moko onyalo wacho ni en oneno rembe nyadiriyo e dwe. To kikwano ndalo kichake tarik 1 nyaka tarik 29, mano ndalo 24 mano ni kawaida. Gima wang'iyo en kichako neno remo to kawo ndalo adi kapok ichako neno machielo. Ok ni kineno tarik 1 to machielo be chako neno mana kendo tarik 1. En ndalo me kind mar dweni to gi mar dwecha ema wakwano, ema muhimu. E seche mwacho ni neno malo e yo mok kare, ipimonwa kacha, samoro nyalo bedo ndalo matin ne 3, samoro nyalo kalo 8 kata 10, mano ok en normal. Samoro bende wacho ni nyalo biro kod rem mang'eny mokalo, mano samoro ok en kawaida. Thothne uclassify gini gin types adi, koso gina kako timorono kaka mane wacho ni en disorder? Wapogo gi e tenge 2. Mokwongo wakawo chandruok ma mine neno e remo. Kata nitie chandruok ma mine neno to ok nie remo, to inyalo ka ng'ato chunye lewo, ng'ato samoro wiye baro, ng'ato samoro thunde bedo malit. Be wapogo gi kuonde 2. To mag remo gi wachako pogo gi kendo e kidieny mopogore opogore. Nitie jomoko maneno remo mang'eny, inyalo ka odiochieng' achiel otiyo gi pads moingo pads 6. Keche kawaida ng'ama miyo ka remo okuok mang'eny onego bed ni otiyo gi pads 3 kata 6. Mano ni sawa. To ka otiyo gi pads moingo 6, mano nyisore ni rembe no wuok mang'eny. Mano mokwongo. Mar ariyo, ijako nyong'o ka ng'ato e bang' saa 1 kata saa 2 to nong'o ka pad osepong'.
ngiso ni rembo ni wuok mang'eny. Kata seche moko onyalo ka rembo wuok goriga. Mano ne kamano. Koro remo nyalo wuok mang'eny nikech onyalo ng'eyo ni remo wuok mang'eny ka otiyo gi parts mang'eny moinga auchiel, kata ka remo wuok goriga. Kaeto kendo nitiere aina moro ma ng'ato ok ne remo, kata koneno remo onyalo kawo kata dwe, ndalo maingo 35 koneno remo. Kata ka oneno remo ka okawo ndalo 21 kaduogo chien to chako neno remo. Daktari, kwa nini wamake amaka kanyo mondo mi wakawie yueyo ka waduogo to kanye mwachako godo ka kidienje mopogore opogore en remo machal nade koso gin ranyisi mage matimore dendi manyiso ni itiere kod chandruok kata ineno malo e yo ma ok kare. Magi duto te Dr. Kech bro dhi godo nyime kwa sika yueyo ka waduogo. Seche mwaka yueyo ni adwa ni mondo mi apar ni weche mag Zenka. Asebedo ga kanyisi ni inyalo yudo hola mapiyo piyo mana kise download app mar Zenka. Wawacho weche mag neno malo kata neno remo e yo ma ok kare. Ng'ato nyalo bedo kod emergency, idwa ni mondo mi dhi e hospital iyud kaka inyalo yudo thieth mapiyo piyo. Kionge kod app mar Zenka inyalo bedo kod chandruok matamre gi nono. Seche moko uyoyo ni adwa ni download app mar Zenka. Oyot mokalo, kaeto bende oonge gimoro amora, en free registration mondo mi ibed kode. To bende gimaber kode ni ka ji mar nyalo romo 5 million tiyo kode, in bende inyalo yudo konyruok kowuok e app mar Zenka. Chakri kwa loan ma yud loan dakika 5 kende. Kidieny mar ariyo antiere kod wach maber moingo kanyo madwa ni mondo mi omiyo kikidhi mabor, kikisudi kanyaka opuodhe kendo osire kod Central Bank of Kenya. Mano oromo nyisi ni en gima kare ma ji duto te nyalo bedo godo. Kapok i-download, ka ionge kode, bed kode. Ka duogo iri, mora bogocho ni kaka nyoro nyagocho ne Douglas, moro nyalo bedo ino odiechieng' ma kawuono, kikisud kata matin. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kikwi wil ni seche mwawacho weche mag ngima berga ka intiere kod yo minyalo yudo godo pesa mapiyo piyo. Namba 1 bed kod smartphone. Mano en simu manyasani gi oyot mokalo kitiyo kode. Namba 2 inyalo luongo wede ni anyuola ni kachiel kod osiepeni. Seche ma iluongo gi magi download app ibo yudo $10. Tok mano kende kapo nono ni ng'at mikelo okaw loan mochulo ibo yudo $200. Kuom ranyisi odiechieng' kod odiechieng' inyalo bedo kod japar mochulo loan. $200 kigo ga par mano pesa di tende ni side hustle minyalo loso godo pesa bende kokalo e yor Zenka. To bende daher mondo mi apar ni en gima yot mokalo mana kaka kawuono adwa ni mondo mi atem ka intiere kod smartphone wadwa ng'iyane ni chal nade. Donje ni screen mari kaka donje screen mara mondo mi bed kod app ni mondo mi wayud kaka wawuotho kanyakla. App ni nyalo yudo Google Store kata Play Store. To bende simbi mar ong'we yamo mano simbe manyasani gi ibro yude godo yo makare. Kawuono Zenka dwa miyo wa pesa di wang'iyane achiel kachiel e screen wa ka adwa ni mondo mi wuoth kodi mondo mi wawuoth kanyakla. Kaki ineno e simbi kanyo ibo yudo kamodik ni Zenka loan app mana kaka ineno antiere godo no. Kaeto iyaw kanyo mano kise download
Kisetimo mano inyisi kacha ni get started. Chaka kamano achiel kachiel. Get started kaka ineno andike kanyono. Obro mi namba e yo makare kendo obro wuotho kodi okang' kokang'. Pesa di ma inyalo yudo kikawo loan kata kikawo hola e Zenka. Onyalo chako siling 500 nyaka pesa di nyaka siling 200,000 e dakika 5 kende. Adwa ni temane nikech atiere kod wach maber ka amadwa ni mondo mianga nyisi nyoro nyagochone Douglas moro in bende nyalo gochoni odiechieng' makawuono. Kaito kisetimo mano nyakwara Mogi Ajwang' tadwa ni mondo mi gimitimo orna ote machuok SMS e line mar SMS ma en 23600 mondo mi ichak ni Zenka tiorona oteno abro neno kaka butudora kodi kaka Zenka osekonyi. Dogeno kaka atimono. Osenyisa kacha ni anyalo kawo pesa di, anyalo kawo 2,000 Kenya shillings. Adwa ni mondo mi akawo pesa ni, kidwa kawe tidiyo apply loan. Kisediyo apply loan, nyakwara Mogi Ajwang' e dakika 5 kodhi ahinya te yudo pesa. Adwa ni mondo mi adoga achiel kachiel nyaka ir daktari, wang'iyo kacha kidienje mopogore opogore mag neno malo mantiere yo mak kare. Ni miyowa kidienje 2 kaeto ichako ing'injogi matindo tindo. Kanye mane wantiere? Mana kaka na wawacho, nitiere kidienje mopogore opogore mar neno malo e yo ma ok kare. Awacho ni seche moko ng'ato nyalo neno malo ne remo wuok mang'eny. Awacho kaka ranyisi mar remo mawuok mang'eny. Kata seche moko inyalo ka remo ni ok wuog e dwe ka dwe. Onyalo kawo ndalo moingo ndalo 35 eka one remo. Kata seche moko onyalo neno remo bang' dweche moko kata 2 kata dweche 3. To nitie aina moro bende ma ng'ato neno remo kuom odiechienge moko 2, achiel kata 2 to remo orumo. Kata anyalo ka oneno remo e bang' ndalo mathin ne ndalo 21. Daktari ponono ni ng'ato neno remo disorders kaka mwaneno ka mipimonwa gi. Samoro otin, moingo ok kal ndalo 3, samoro ng'eny saidi, samoro bende ubiro kod complications mamoko. Thothne tuoche maluore kata complications thoro bedo ang'o kuom neno malo e yo ma okare? Magi opogore. Kikawo kaka mokwongo, mama neno remo. Inyalo chunga dok. Mama maneno remo mang'eny miluongo ni heavy menstrual period or menorrhagia. Seche moko nyalo miyo rembe dogo chien mobed ng'ama onge teko. Ka rembe orumo. Kata machielo ni ndi samoro ma nyiso ni ok one remo. Onyalo bi kata dweche moingo kata dweche 3 ka ok one remo. Kata onyalo kawo kata higa to ka ok one remo. Kuom ng'ano mano osechako bedo ni neno remo. Maendi en bedo ni ng'ato sama neno remo to winjo lit. En gi rem. Remo nyalo chakore seche ma remo chako wuok, kata remo nyalo chakore kato kawo ndalo 14 to remo wuok. Nyiso ni kapok ochako neno remo to bedo gi rem e piny iye. Kato mae mane wawacho ni remo wuok matin. Wuok matin ka ok omako pad. Kaito mae ma wawacho ni seche moko ng'ato kawo ndalo mang'eny kapok remo wuok kuome. Ndalo mang'eny moingo ndalo 35 kadhi mbele. Maendi to en chandruok mamako ng'at ma bang' koseneno remo, bang' kosegolo tong', sama koro onego bed ni oneno remo, to bedo ng'ama wiye bedo ka gima biro marach. Wantiere gi cases aina go. Mae ino ka seche moko en ng'ama nigi parruok mang'eny. Dang'ni mag paro. Iye bedo ka wang'. Kata seche moko nyalo ka odonje timbe moko mayombe. Mayombe kaka mage dok. Mayombe nyiso kaka seche moko ka ng'at malwete bit, seche ge ma otime timbe geko. Kato maendi gima to gichalre mak mana ni PMS ni en mild moingo
PMMD. PMDD. Yes. PMDD. PMS en ang'o koro? Postmenstrual syndrome. Yes. Mokwongo ni daktari inyisowa ni ka ng'ato ntiere kod remo mawuok mang'eny nyalo miyo wito remo mang'eny mokalo koro nyalo bedo ni en anemic kata otin gi remo koro yudo ranyisi mag ng'at ma en anemic iwinjo kiol iwinjo ka wirudori wich bar inyalo gore piny bedo anemic wang'eyo ni en chandruok ma onego bed ni ng'iyo kaeto absent periods ma en remo ma samoro nyalo lal kata dweche 2 dweche 3 ne en ng'at mane osechako neno remo complication mama nyalo biro godo en ang'o? Ka ng'ato ng'ama dhako ok ne remo namba 2 to gi namba 4 namba 5 ka ng'ato ok ne remo nyiso ni kama nyathi obedo ni kama bedo ni nyathi tiye dongo ma seche moko ka kichoko ne remo to gicha ok wuogi seche moko nyalo miyo ng'ato nwang' kata kaka kansa yorni to gi machielo ni nikech nitie homon achiel kende matiyo e lining mar ofuku manyalo miyo ng'ato bed yudo kansa mar ofuku. Mano complication manyalo biro ka remo lalga kata obiro mayot ahinya kobiro bang' ndalo mang'eny. Seche ma obiro kod rem matamre gi nono kapok ochako e diere kod toke en to complication ne thoro bedo ang'o? Gin aina ariyo nitie moko mamako rawere jogo ma pod tindo to gi mamako jomadongo mamako jomadongo seche moko inong' ka nitie tuoche moko makelogi kaka ka ng'ato nigi infection mwaluongo ni PID kata ka ng'ato nigi tuo mar fibroid onyalo bedo oneno owinjo rem kata ka ng'ato nigi tuo mane wacho ndalo mokalo ka ni endometriosis onyalo nweng'o rem kata ka en gi tuo mar adenomyosis onyalo nweng'o rem. Koro complication mar dysmenorrhea ni nyalo bedo complication mar tuo makele kata rem kende owuon nikech sama ng'ato nigi rem kata ka odhi tich ok onyal dhi tich kata kodhi sikul ok odhi sikul ka en nyathi matimo penj to en gi dysmenorrhea ni ok onyal timo penj nikech pache ok nyal bedo e gimotimo ni kata kendo waseyudo ni joma nigi tuo mar mawinjo lit seche ma gineno malo thothgi githoro bedo ni gichamo yath kata nyalo ka ok gichope tich nikech rem magiyudo seche moko rem magiyudo ni nyalo ka mako ng'ato luora e dier ot ok onyal tich ok onyal timo gimoro amora koro onyalo bedo gi complications mag gimokele kata onyalo bedo gi complication mar lit kato mar hypomenorrhea ni ma ng'ama neno remo mathin sana gima miyo ng'ato neno remo mathin en ka en gi usini gik moko machalo usi e ofuku gik machalo usi e ofuku gi ikelo gi tuoche mopogore opogore kaka tuo mar TB momako ofuku nyalo miyo ng'ato bed ni en gi gik moko machalo usi e ofuku koro complication ma nyalo kelo en ni oko nyalo bedo ni ok onyal mako ich nikech usika mana se wacho gi mar ginene gi mar bedo ni ok ne remo ariyo gi to dwa chalore en mar mana ni PMS ni en eben gi symptoms dwa chalo mana gi PMDD lakini PMDD en more severe awacho ni seche moko nyalo ka ng'ato ng'ama nigi PMS nyalo ka odondre kata gi jaode ka gigene ko gimoro komako onyalo bedo ni olwaro iye wang' mapiyo wich bar
Iwacho ni nyalo bedo nodondore gi jaode seche be idondore gi jaodi diere mineno malo di nyalo bedo ni tiere kod chandruok mar PMS kaka daktari wacho to wacho ni magi duto te ok gin gik moko ma kawaida ma kineno ranyisi gi to ber ka ineno laktar. Wabo biro mondo be ni to seche ma isedhi ir laktar biro timi nade. Ageno ni se download app mar Zenka. Kise download adwa ni mondo miyor na experience ni kata kaka Zenka osekonyi kata kaka idwa ni mondo mi Zenka okonyi kokalo yor SMS. Namba na mar SMS en 23600. Adhi gochoni kata nyalo gochoni kata Zenka biro gochoni kapok watieko chenro ni. Gima ber kod Zenka bende nyakora Mungia Jwang kuom ranyisi kikwayo loan mar siling 2,000 kaka anyalo kwayo siling 2,000 gi lak sechegi tidhi yorna godo te. Zenka tiyo godo yot. Zenka e simbi mar ong'we yamo teknien smartphone. Zenka inyalo kata inyalo loso godo pesa ka iluongo wedeni anyuoleni kaachiel kod osiepeni mondo mi oti kod Zenka. To wach maduong' moloyo ni opuodhe kod Central Bank of Kenya, tiende ni inyalo bedo kod adier. Weche mag privacy ok gibi gocho ne ji ka gibandhi kata giwacho ni ng'ane nyoda gi chulo loan. Kikawo loan ten kinde gi Zenka. Ang'o momiyo arame wechegi? Nikech weche mag thieth aina mwawuoyegi dwaro ga pesa mapiyo piyo. Idwaro pesa transport midhi godo e osiptal, idwaro pesa minyiewo godo yath, idwaro chulo consultation, idwaro chulo Dr. Dera gini, tibo yudo pesa ilweti mapiyo piyo. Kidieny mar adek en kidieny ni kik idhi mabor kik isudi. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Chonga gilo, emo miachano kama chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama chonga, emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Obro konye gi expenses magiko, obro konye gi bills te mag hospital, obro konyo gi bills te mag postmortem, mago te wagolo oko. Piny owacho ochumi milome ne jopiny obed motang' gi koth mapek ma pod igeno e jumani ka nyaka sani ji 188 osewito ngimagi e masira mag oula. An kaka chung kani okwacha gi long'na gi satina ni kende madonge e Kenya ka jowadwa. Pong' manam lolo jopiny mane alwora manam gi achiedh nade kod lal maduong' ka pi to pod medo sudo machiegni kodgi. NTSA omayo kembe moko 64 mag matatu lesen mag ting'o jowuoth bang' kembego rem chopo dwaro mar chike mag sekta mar wuoth. Jolweny ma pacho ka koro dhi tagi jamadar Charles Kahariri ma owal kawuono gi jatend piny William Ruto.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mar adek mabede thothne ayawoga line mondo migo mbaka kod daktari ka intiere kod chandruok ahinya kotendo kod twak ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono. Wang'iyo kacha neno malo ma ok kare kanyo mane wantiere daktari. Kochopo kanyo monego bed ni ng'ato nyalo ga wacho ni ma en abnormal. Kuom ranyisi ka ng'ato winjo rem, onyalo winjo rem koneno malo dweni, dwe manyien ober, dwe machielo ober, dwe maluwe entiere kod rem. Inyalo luwe nang'o mondo wach ni ma to en disorder. Erokamano. Keche seche moko nitiere ng'ato nyalo ng'o rem. To ok nyis ni rem oyudo dichiel ni en gi tuo moro amora e iye. Omiyo ka ng'ato bede ni oneno winjo rem kata oneno remo e yo ma ok kare, onego kokawo dweche 3 mosiko oneno ka remo ok wuog kaka onego bed ni owuok pile, onego bed kochop ir daktari. Daktari nyalo kawo na simbo Monica. Monica, hello, penj laktar. Hello, Monica. Atimo. Machiegni Monica. Aneno ma ok wawinj Monica maler ahinya. Akwayo nu los na simb Monica mondo mi ayude maber, mondo mi daktari okonye. Daktari walalo Monica, kata kamano koduogo tabo mi godo. Wadhi nyime. Nawacho ni kaber ka ng'ato neno tabu nyadichiel, onego ochik ite to dwe machielo Monica oduogo dok bochako timore kendo. Akaw Monica. Monica, hello, penj laktar. Hello, Nadi. Machiegni koro awinji. Aneno remo nyaka sani to kata aneno remo to gino sechando kata kabisa. Alafu nitiere nyara moro ma koneno remo to nigi shida mar remo to kaka pok okonyo na koro weche ariyo tebe chando pata. Kar nyari kanyo kawinjo maber. Mare owacho ni chakre January nyaka sani pok oneno. Neno jamno pok oneno kata kapok jamno to nyaka oneno. So sechanda to giketo predich. Kae to nyara no to nigi rem sama en malo to en gi rem mang'eny maka pok omuonyo pedal. Ok en gi kwe. Nyari ni jaigni adi Monica? Nyara ni jaiga apago chiko. Erokamano nya Monica. Dr. Dera ntiere studio ubro konyo yo makare. Chakre January nyaka sani pok oneno remo. Monica jahigni 50 debeni ang'o matimore e ngima Monica. Kaito nyare jahigni 19 to koneno malo to ne en gi rem mang'eny mokalo. Higni 50 pok oneno remo. Chakre January nyaka sani noneno mogik January nyaka sani pok oneno remo to en owuon en jahigni 50. Remo malal kuom miyo moserwako higni 45 kadhi mbele, mano nyalo nyiso ni osegike ndalo makoro onego bed ni oweye neno remo. Omiyo kapok oneno weye neno remo kuom chakre January nyaka sani endi tel jahigni 50, ponono ni gimomiyo ok one remo en ni oserwako higni makoro remo chung'ie. Mana achiel kuom gima nyalo miyo timre kamano endo. Maparo mano gima ni simore. Hello. Celine aneno kodonje line kata kamano waboka usim Celine. Celine, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Celine. Nyathi skul tiluonga ni Celine. Aneno penj laktar. To adwaro penjo niya. Ka in gi kidhi malo to piny rami ahinya. Ang'o monego bed ni tim nikech gino osechandaga ahinya. Erokamano nya Celine, in kama ber mokalo. Dr. Dera biro konyi. Daktari wadogir Monica kata ng'wa bir Celine. Awacho ni samoro en kanjeni 50 to pok oneno remo, samoro osegik rwako higni makoro remo chung'ie. Omiyo mano kik obed gi wasiwasi. Mak mana ni mondo mi wang'e adier ni oserwako higni go makoro remo chung'ie, to nyaka obed ni owe neno remo kuom higa achiel. Taparo mane matimore kuome. Kuom nyare ma jahigni 19 to winjo rem e pinyie mano nyalo kele gi
aina ariyo. Samoro onyalo bedo gi infection kama tong' wuokie, kata en gi rem ma waluongo ni primary dysmenorrhea maonge gima kelo. Ber mondo mi ochop ir daktar mondo ong'i ni to rem ma owinjo ni ikelo gi infection koso en rem ma nyithindo jomatindo yudo. Ka en rem ma jomatindo yudo, to nitie yath minyalo miye makuyo rem seche ma rem gi oneno malo biro. To ka en gi tuo moro amora kaka infection kama tong' wuokie, to ithiedho ne that infection. Kaeto natiere kod Monica ma bende wacho ni nitiere kod rem mang'eny e piny openjo de bende ang'o matimore, to ere gima onego bed ni otimo, en bende en jagni 19. Aparo en gi nyar Monica giluwore gimoro achiel. Samoro nyaka ka gin gimiluongo ni primary dysmenorrhea, ma wang'eyo ni ka gisechako bedo ni gigolo tong', to rem bedo giwinjo ga e rem. To mano to imiyogi miya yath e dwe ka dwe makuyo remni. Kato ndalo moko mabiro mbele kanyo to bende remni lala. Nikech pod gitindo, del pod adjust, ogolo tong' kod weche makamago, then bang' thuolo moro to bro lala. Daktari, seche ma ng'ato oseneno chandruoge gini wacho ni onego bed ni luwo kuom dweche 3. Ka en chandruok musiko kuom dweche 3, ok inyalo wacho ni en disorder, en chandruok. Ng'ato biro iri kaka daktari. Thothne itimo diagnosis nang'o kosi biro goga kod ng'ato mbaka ting'eyo ni maa e chandruok. Erokamano, wagoyo konde mbaka mondo wang'e ni to remo mok oneno ma ok ni kare ni en aina mane, ochakore karang'o, ang'o kendo bende mama ni neno mopogore bedo ni remo ok bi e seche monego bed ni obiye kata oneno chandruok. Ka wasego mbaka to nitie pim wapime mwang'ini, nikech seche moko bedo ni remo wuok kaka ok onego owuogi nyalo bedo ranyisi mar tuo machielo. Koro wapime mondo wanwang' ni to ang'o momiyo remo ni ok wuogi kaka obed ni owuok. Nitie gimoro matimore kuom miyo ni koso aoyo. Watimo ni pim. Kwasetimo ni pim to wachako pimo hormones ge. Ni to hormones ge gin e kiwango ma kawaida koso giyombore. Ka gin kawaida kata giyombore, koro wabiro ng'eyo ni gini owuok kanye. Mana kaka nawacho seche motelo ka, ni mondo mi ng'ato ne remo e yo ma kawaida, onego bed ni obongo ne tiyo maber, onego bed ni kama tong' wuoke tiyo maber, onego bed ni ofuko bende tiyo maber. Omiyo gigi te nitiere pim mwatimo negi mondo wang'e ni ang'o matimore kuom miyo ni. Ayudo tema owuok kuom Yvonne Dr. Adera, wacho kacha ni noyudo nyathi higni 2 mokalo, nyaka noyud nyathi nyaka gi lak seche gi pok oneno malo. Debe ni ang'o matimore dende, to manyalo bedo chandruok koso onyalo bedo abeda gi kwe, remo biro e seche mowinjore. Mano dwaro mondo go mbaka gi laktar e yo matut, nikech seche moko inyalo yudo ka ng'ato okonyore, to tok konyruok remo wuok kuome mang'eny. Ka remo wuok kuome mang'eny to inwang'o ka nitiere gik moko matho e wich kaendi monego bed ni golo, mano bed ni chemicals monego bed ni makna kar hormones gi akawi simb Benta mana kiyiena daktari. Benta, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Benta. Aneno penj laktar. An kod shida wakati madhi e ria awinjo ga joints te ramba. To remo baneno mang'eny. Koro laktar okonya kanyo. Seche miwacho ni neno mang'eny, obiro mang'eny ni obiro kuom ndalo mang'eny, koso kiketo pad to pong' piyo, ipimo nang'o ni ineno mang'eny? Owuok mang'eny. Owuok mang'eny,
Mana kaka nawacho cha, remo ka wuok mang'eny kuom ng'ato to nyaka wang'e kowuok gi laktar biro ng'ine to keche remo wuok mang'eny en sida mawuok e ofuku. Koro nyaka timne pim mar ofuku mondo ng'in to ofuku neno chal nade. Samoro nyalo bedo gi tuo mar fibroid. Samoro nyalo bedo gi tuo mar endometriosis, adenomyosis, kata ka en gi tuo mamako kama remo wuokie. Ok awinjo ike. Koro magi gik monego timnegi nonro mondo wang'e ni to ang'o makelo wuok remo kuome mang'eny ni. Seche moko ng'ato nyalo neno remo mang'eny kaluwore gi tuo kendo mar chuny. Omiyo gigi te dwaro mondo chop ir laktar mondo gigo kode mbaka mondo ofweny ni ta ang'o momiyo remo ni wuok mang'eny. To kaka owinjo remo bende wuok kuome mang'eny. Ka ike osebedo ma 25 kadhi mbele kata 20 to nego pim ke seche moko thothgi jabedo gi tuo mar fibroid. Kotenre kod higni kachiel kod to wach maber ni oring odhir laktar mar joma mine gynecologist mondo mi ogo mbaka matuta. Ka wiya pok owinj nitiere kama ne wago mbaka remo mawuok mang'eny niwacho nitiere ka ng'ato osekonyore nitiere kaka remo nyalo wuok mang'eny, hormones moko nitiere kaka timo ang'o e obwongo. Seche ma itieko duoko no daktari nitiere penjo machielo ka bende ni thoth ne yudo ka joma pod tindo thoro muonyo yedhe mopogore opogore ka gidwa ni gichung dhi malo. Samoro nitiere safar kata nitiere kod chenro ne moko to muonyo yedhe moko mondo mi ochung kik odhi malo kata remo kik wuogi diere ma remo nego bed ni wuoke. Ma anyalo bedo kod side effect, ma anyalo bedo kod chandruok e ndalo mabiro koso. Adwa ni riwna penjo ariyogi kapok watieko chenro. Erokamano. Muonyo seche moko inyalo ka ng'ato nitie gi dich ma ka dich ne nindi ka obedo no neno malo samoro dhi timo arus. Koro kodhi neno malo to timo arus onyalo gombo mondo mi o postpone neno ne remo nindi. To ma en gima itimo kuom wik achiel kata wige ariyo. To onge tabu ma ng'ato nyalo yudo nikech otimo kamanendo. Nikech yedhe ma imiyogi gin mana hormones ma chalre gi ma medende ng'ato. Omiyo gito gin safe. Mak mana ni ng'ato ok ber ka muonyo hormones no nila hormone kama mudo njugu. Onego bed ni idhi laktar to ng'e ni to kamiyi hormonindi amiyi godo for kinde marom nade. Kuom miyo ma ok ne remo bang' kane osenyuol onego chopi laktar mondo pime mondo ng'e ni to sama ne onyuol remo nowuok kuome marom nade. Kech remo kowuok kuom ng'ato mang'eny tok kosekonyore nyalo miyo gigo moko nitie e wiji kaendi ma onego bed ni dhi kama tong' wuokie. Ino ka cells go tho. Koro ma nyalo miyo ng'ato bed ni okone malo. Mano mokwongo. Mar ariyo nitiere tuoche moko bende ma ng'ato nyalo bedo ni ne godo to ochako neno symptoms gi bang' kosekonyuol. Kaka tuo moko nitie mamako thyroid kata nitie moro iluongo ni PCOS. Magi tuoche ma nyalo mako ng'ato kata ng'ato nyalo neno ranyisi margi e samoro amora. Omiyo ka ber to chopo ir laktar mondo ng'e ni to en ang'o momiyo remo ok wuogi kuome kuom higni ariyo to kano oseyudo nyathi. Daktari aneno ka Simon Maya wang'a kata kamano twagni ne pod bor mokalo. To daher mondo mi imiwa wach ma ogik ma ok idwa ni wiwo wil godo kotenre kod chenro ni kapo nono ni ineno malo e yo mok kare. Wach manyalo wacho en ni ka ng'ato ok de remo e yo ma ok kare onyalo bedo gimoro matin ma thiedho ok tek. To samoro onyalo bedo ranyisi mar gimoro maduong'. Omiyo ka ng'ato ok ne remo e yo ma ok kare to ber mondo mi ochop e osiptal mondo ofweny ni ang'o momiyo
remo ni ok wuog e yo monego bed ni owuogie. Nikech samoro kirito ni obiro lala kende, samoro gima kele cha nyalo hinyo ng'ato. Kamano. Erokamano ne Daktari Amor Mokalo. Ponono ni wadwa golo twagni studio ka wakete oko kata inyalo yudi kanye ka poni ng'ato dwa neni kata ng'ato dwa tudore kodi. An Upper Hill, building moro ni Fifth Avenue, Fifth Avenue Office Suites. Namba 9 7 2 4 7 3 9 9 0724 73 99 51. Amor Mokalo Dr. Dera kenda doko niro kamano ko bire penj laktar odiechieng' ma kawuono. Ageno ni oganda wabutu dore kodi mondo mi med konyo gi kaka isebiro mondo iyie ikony oganda wa e chandruoge mag joma mine. Podarito oteni nyakwara mugia jwange namba na mare SMS 23600 ichako ni Zenka inyisa experience kata kaka Zenka nokonyi kata kama diher mondo mi Zenka okonyi godo to maduong' moloyo adwani mondo mi i-download app mar Zenka ka intiere kod machon cha to uninstall gole mondo mi install manyien oyot mokalo okonyo yo mang'eny mokalo ahinya kaka weche mag thieth gi gibiro konyi e yo makende ne jogo picha maga erokamano makende ne director na Philip Ochieng erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth erokamano mang'eny to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar kete manaka wamed puonjore wamed golo doke itwa mondo wabed jogo modago ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno ngima en mwandu oriti masani.